Machielo omenda aneno ka idhi juog osuru piny kawuok kwan atamalo 20 nyaka kwan atamalo 15. To simu ni ema ji ohero tiyo godo e oro pesa, giyudo pesa, gigolo pesa. Nang'o mino osuru mare koro idwa medi? To aneno kidwa mede gi kwan atamalo 3 nikech kawuok kwan atamalo 12 nyaka kwan atamalo 15. Kembe mag ong'we yamo bende naneno kata mana komedo. Sani idhi ng'i kata mana omenda mar oro gi omenda mar yudo pesa kioro kata mana kigolo bende nitie kata mana kaka ijuogo omenda mathoth kanyo. Aparo ni ma biro bedo ka hinyo kata mana jo ohala e pacho ka. Ma dhi medo kendo dhi medo bech ngima. Nikech ji mang'eny king'iyo jok man gi bank account ok ginya chopo kata 30% mar joma tiyo gi M-Pesa. Koro sama koro oro pesa dhi bedo bei mamalo nikech osuru ni, then nyaka koro ma bende jok ma yudo pesa no, ng'ato biro koni ni or nyaka gi migole go, nyaka gi osuru mar sirikal. Koro kichula to chul miyo magole go to gi mar osuru mar sirikal. Ma koro nyiso ni kata mana ka paro mar chik ma kama okadho, manyiso ni jok ma bende koro wacho ni orna omenda tiyore gi migolo go, mano nyalo bedo matek. Dong' thuolo mabiro. Ji biro chako dok koro chulore.